rango weche motenore gi yiero mondo yiero timre yo makare. Nitiere jok moko manyaka gwelo mopogore kagi kacha itimo gi yo machalo nade. Nyakwara Ramogi Jwang nitiere migepe mopogore monengo bed ni gwele ji. Nitiere jogo man gi ng'ol, jogo marowere, jogo mamine mondo kwan gi duto bede yo makare kata ka gintiere od bura. Wach mokelo ni sani en ni ji man gi ng'ol mopogore e boma ma Timao e kar chung' od bura ma Buri e kaunti ma Meru okwayo IBC mondo one ni yiero madwe manyien otim e yo maratiro kod kwe ka giywak ni githoro bedo kama tek moloyo e kinde tulo mag siasa ka tulo makamago owuok kane giloso e kinde mane gibago romo kod jodongo kaachiel kod anyuola ma jogo mantiere kanyo manokedo ne Mau. Oganda go owacho ni malingling masani wuok ni biro kelo, owacho ni manyalo wuok kanyo biro kelo koko e kinde yiero onego los manasani mondo ni yiero otimore maonge lweny. Kuna masomo inahitajika kwa uongozi wakati unapewa na usindanganywe. Hata Yesu hakuwa amesoma na aliongoza dunia. Usitishwe na masomo isipokuwa usomeze watoto. Yule mtu alikosa masomo na uko na hekima, ongoza watu wenu. Leo hii na waongoza, kwani kuna digrii ngapi? Wale wako na digrii wakikuja hapa hata uwezi ongea na yeye juu ya madharau. Tunaomba MPC washughulikie sana amani. Amani ndio tunahitaji, kwa sababu bila amani hakika Kenya itaishi kuwa walemavu wote, na tukikuwa walemavu sisi wote nani atasaidia mwingine? Tena tuseme vita ikitokea, mimi na hii miti nitatorokea wapi? Nitauliwa tu bure, watoto wataachwa mayatima. Nominations ikifanywa tupatiwe sisi watu walemavu, tupatie nominations, ikuwe MCA, ikuwe MP, yote inahitajika. Nafasi yote kwa serikali tunaomba kabisa sisi kama walemavu tupewe.